Mago mag siasa chiedh nade podo kwako yiero mag jotenda duond bura mag ODM kor gwenge. Moko kuom gwenge kaka ranyisi en kaunti ma Kakamega mayangore ni mutni no bede yiero. E kaunti ma Siaya to chenro mar yiero no timore yor kwe kendo ne ochiw duoko. Magi timore ka Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' okone jotelo mantiere sirikal owere kod manyo leo mag duond bura e ODM. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Lipoti yangu ni mutni makoni kod kocha okwako chenro mar yiero mag jotelo mag ODM e kaunti ma Kakamega bang' rowere monjo kar bago yiero no kendo holo koyo kuom ji. Magi chwe gi rocho chenro no. Gino mane omiyo apisas mag ODM mane tayo chenro no ochungo chenro na poya. E kaunti ma Siaya, jokanyo mag ODM mane ni apisi odoke kombe gi nyamonge bang' yiero mane otaye bwarita mojing. E kod apisas mag ODM mane ochung'ne chenro no, Lurino Dundo opoyo lwasi kod kaka ne otim yiero no e yo ma oyanga kendo man thuolo. County Coordinating Secretary, we have Otieno Deborah Owira. Watima hiyo maber kabisa. Kendo watieke chakru kinyi wasetieke sani ba presiding officer oselando jomoyombo. Oduoka e koma machon mar ODM Siaya County. E kaunti ma Mombasa, budho kwako chenro makamago ka jokanyo kod apisas mane tayo chenro no. Urem chiwo ler mar okenge mosego nyaka sama wadhi e yamo joloch ne pok oyange to kod kata kopo ni chenro no ne kod pek mane oseneno. Magi timore kinde ma Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije sirikal molap dhogi ndong' ne lemo mag duond bura mar ODM. Mokone kotimo mano to gin ataro mar chik kendo ibiro thulgi oko kod duol mawinjo ng'ur mag ODM. Jogo makamoro nyingi no wuok ka malo makosa moro to notimore mamano to nyaka walosi. Kitiyo ne sirikal chik oko yieni mondo ibed ofisa mar chama. Mano ni e katiba. Kajwang' ywak ni en kido marach laro telo kapod ng'ato ochunje lemo mag sirikal ahinya tapisi mag sirikal e kaunti ma Homa Bay. It is in the Constitution, it is in the Leadership and Integrity Act. Akwaye jogo matiye county government iyier either itine county government kati bedo ofisa mar chama. Yiero en mari. Kidwa bedo ofisa mar chama we tije county. Kidwa bedo ja county we chama mondo jopiny e motel ne chama. Walter Nyambaga, Ramogi TV.